timo yiero mar speaker manyien e kind gik mamoko bende mantiere ma Polycarp Okombo koro oyier kaka speaker manyien e kaunti ma Homa Bay. Mathoth gin mage, ang'o chakore kawuono to wachomo kanye odiochieng'ni? Ali. Cleophas Oluoch kom mar speaker od bura ma Homa Bay kandi nodong' thuolo juma mokalo bang' ka mano osebedo kom ni kuom higni ariyo. Julius Gaya nogwetao kane MCS dwa thiche juma mokalo, kendo odiochieng' ma kawuono yiero mar kom speaker otim, kendo mana kewacho no endo mane en jatend migawo e sirikand kaunti ma Homa Bay kandi Polycarp Okombo ma ochung'ne weche mag ohala ema koro yier kaka speaker mar od bura mar kaunti ma Homa Bay kandi e yiero ma otim e romo moyiedhi mano bedgo okinyi ma kawuono kod MCS County Assembly kandi, kendo yiero motim kamano mopore kod Polycarp Okombo nitie joma moko adek mabende ne ochung' mane kod siso mar bedo speaker mar od bura ma Homa Bay kandi. Kata kamano Polycarp Okombo jaloch bang' yudo ombulu maromo kuom nyien mar od bura niendi mar kaunti ma Homa Bay kandi, kendo bang' kane oseyiere to chamo muma mar apisa yanga, kendo sani koro en ema koro bedo speaker mar od bura kandi. Kendo Cleophas twak mar Okono bro tiyo kanyakla maneno ni oriwo wi MCS kod bende tiyo kalore kod chike matayo assembly kandi mondo dongruok obede makare ne jokanyo mag od bura mar assembly kandi kaachiel kod jogo kuma tiyo e od bura kandi. Ma opogore kod Polycarp Cleophas en Innocent Masara man bende ne laro kom mar speaker kandi owuok kod ombulu achiel ka jochung' mamoko ariyo kamoting'o Dosel Orwa kaachiel kod Boniface Owino oyudo ombulu ariyo kuom moro ka moro, manyiso ni Polycarp Okombo oyombogi mabor mokalo bang' yudo ombulu auchiel kuom manogo e od bura ma Homa Bay kandi. Cleophas gini Polycarp osebedo executive wing mar sirikal, kendo osebedo jatend migawo mar mochung'ne weche mag dongruok mag kembe kaachiel kod weche mag ohala sirikal kandi, manyiso ni koro weyo lemono endo kendo koro biro tayo od bura niendi kaka jata twak kata speaker e od bura kandi, ka ketho san moko kuom MCS ma bende nogo ombulu margi mar yiero Polycarp Okombo dogo ka opatin to gineno ka bende pek ma giseneno e weche ma miyo ne koro Julius Gancho gwetao be gineno ka nyalo chopo kare kata ginyalo neno ka assembly nyalo bedo makare kaluwore kod yiero magitimo okinyi ma kawuono. Abiro chako kod nyingi, wang'e ni Polycarp Okombo osebedo katiyo executive kocha kaka jatend migawo, kendo assembly kandi wan kod clerk ma bende nyocha ogol executive. Ma bibiro neno ka miyo MCS kata e od bura kandi utimo tije ma onge ng'ama nyalo donjore kod, nikech chal ka gima koro od bura kandi koro tel gi jogo eko mano tiyo executive wing mar county government. Erokamano. Kuom nyinga an Honorable Pamela Odira, an e County Assembly ma Homa Bay, kendo an jatend mine duto mane County Assembly ma Homa Bay. Wamor ahinya kawuono kaka MCS ma Homa Bay nikech yiero marwa odhi kare, kendo wan gadiera gi chir ni jogo ma wayiero ariyogo, acting clerk kaachiel gi speaker ma wayiero biro tiyonwa maber. Gin jok ma waseneno nyak margi, kendo watimo yiero no gi kwe gi lony manyasani kaka jomolony e County Assembly ma Homa Bay. Erokamano. Erokamano ahinya. Abiro chako kod weche moko samoro wachore ni nitie kaka chon MCS miyo ombulu kit mogo kawuono niendi. Boneno ka MCS prang'wen ombulu ariyo otemo giwe kalore kod neno mane gineno Okombo tiyo makare, koso nitiere koso moro mane owuok oko mane nyiso ni nyaka ne MCS gombulu mar jatend migawo machon ma mtune weche mag sirikal. Erokamano gi nyinga iluonga ni Honorable Commissioner Florence Ouma kata Nyaruoth, joma ng'any be luonga na Twech Kambanyiri. Penjo mipenja no Ali, ng'ama wacho kamano no, mano ng'ama nigi kore. Wan kaka MCS wasebedo gi thuolo ma jogi wuoyo kodwa. Kaka an kaka Florence, an onge ng'ama chuna gi wachne. Polycarp achiel kuom jok mosebedo katiyo executive kendo en adieri. And king'iyo maber, department manya lead ne en achiel kuom departments manya dhi mbele maber kabisa. Mana kano kelo dwaro ne kaka Polycarp, mowacho ni jokama ambe miauru gina timra nade atem, no aneno kaluwore gi sera manya oketo no, nikech wan gima waketo mbele en welfare. To kaluwore gi sera ne mano oketonwa, jokama kata ine madibede kuma ne wantie ni nena ni
ng'ani ema nousonwa sera maber kendo kaluwore gi kaka osebedo katiyo to kata mana wach Day Abeka miwachoni Day Abeka ndiyo oa executive lakini Day achiel kuom jok manosetemo tiyo assembly kaka clerk. Anya paro ni ndalogo ne an commissioner e Public Service Board and kendo ne ogwetao ka nogwetao nikech noneno ni mano lwasi mane ok onyal tiyo kendo tiene no jaratiro omiyo ka noduogo to oduogo yudo ka lwasi nitie maber monyalo tiye wan maber kabisa kendo wagone erokamano and warwako an agone Polycarp Ombulu kendo agone kaka ng'amo oyie kuome nikech gima nousonwa erokamano yakwa tieko pachiena ng'okalo kod timo kawuono. Erokamano ahinya gi nyinga iluonga ni Honorable Pauline amor ahinya gi gimo timore kinyi majaber kawuono kech en gimo timore gi kwe kendo ne en gima ni thuolo kabisa omiyo wamor gi ng'amo kelmo kaka speaker marwa Polycarp Okombo en ng'amo ng'e Nyasaye omiyo wang'e maber ni welfare mar members to gi county assembly as a whole wabro dhi maber kendo wabro dwaro kwe omiyo akwa Nyasaye ni kuye to rite mondo tawa maber. Erokamano Kilofa sen mor mar bedo achiel kuom to wakany achiel kuom jogo eko mane laro kom mar speaker e od bura ma Homa Bay kandi kaka yiro timore bineno kimor kod yiro motimore okinyi makawuono. Erokamano nyinga Boniface Onyango, the first chairperson the Most Holy Cathedral Homa Bay. Amor kabisa gi yiro motimore nen free and fair kendo aduoko erokamano maduong' ne secondana men Honorable Evelyn Ochieng kachiel gi Sophie Koweje mano osign documents momiyo abedo ka binago erokamano ne clerk mar county assembly mabende ne ondosa amra bedo achiel kuom candidates ma county assembly. Ineno ka yiro kare ma pur otimre maber kabisa kendo Honorable Polycarp ma speaker sani aneno ken ng'ama ber wago kode mbaka kendo yie no dhi ng'iyo welfare mar members of assembly gi workers duto te my county assembly amor kabisa. Erokamano kila achiel kuom MCs manosero erokamano Ali Abich anamoro odiochieng' makawuono ombulu ogo maber watiyo matek wan kaka ne wan team Boniface watiyo maber kendo waringo bedo namba 2 ok yot to watemo mwabedo namba 2 kendo wang'eni next time wadhi yude kata ka gimoro wuok tibiro ng'ewa wan e map ng'ewa ni watiyo matek koro miyo watiyo matek ago erokamano adwa congratulate Honorable Polycarp moyier kaka speaker kendo akwaye ni jok mopiem godogi oringa kodgi mondo med puonjogi kata ka to sogi mondo nikech wadwa gero Homa Bay county as a whole. Erokamano ahinya Cleophas achiel kuom go kuom en ogombulu kinyi makawuono mar yiero Polycarp Okombo kendo achiel kuom jogo eko manochung' kalaro kom ni